Jopiny kod jo bodaboda mawuok e ward ma South Kabuoch e kar chung' od bura ma Ndhiwa ywago rach mar apeyni manie alworano ka giwacho ni oserocho yoregi mag wuoth e kinde ka kinde. Bende giywak ni chenro mag ohala medo rochore nikech chal maricho mag apeyni mathoth ma bende giwacho ni ok kalre kendo osekelo lal maduong' ne jo ohala matero mwandugi e chirni mopogore e wardno. Giywago bende chal mar apaya mawuok Pala nyaka Kakwanya ma kuonde mathoth okethore kendo pi opong'o Apaya mawuok Otocho nyaka Gina kama bende giwacho ni mano emosebedo ka tudo gwenge ma alworano. Jopinygo dwa ni mondo omi jotelo ma kono kaachiel kod sirikand kaunti ma Homa Bay mondo omi olos yorego kaluwore gi pek mar wuoth ma gisebedo ka gineno. Nitie maonge kama iringe maber. Mano pek ma wan go. Pek mar ariyo ma waneno e ndara ka, Jawuoth ka ikawo mondo iwuoth idhigo wuoth kochopo e pi machalo kod ma nyalo gik mulwar ma jawuoth kata kaka chuli onge. Tonde nie ndara, ijuogowa e tonde. Onge tol minyalo kalo kok ing'ado siling 50. Sama ing'ado siling 50 ok inyal chopo wuoth salama nikech bugo ketho pikipiki. Ing'ado 50 kapok ichopo pikipiki ni okethore, ikwamo e ndara. Sirikal ong'inwa ndara ni. To ok en ma kende. E Kabuoch kama ngima wan gi yore maricho nikech ka wawuok Pala Ka wadhi Ober, yore richo. Ka waa Ober wadhi Ogango, yore richo. Ka wawuok Otochogo ka wadhi Gina, yore richo. Koro wakwayo sirikal manitie nikech wan jogo kura kendo wan jochul osuru. Wan gi pek e yorewa gi sirikal ong'iwa e yore e yo makare. Wathagore, jo apiko be kawo pesa mang'eny ka gigik ka be gilorowa, gigewa be nyumbore e pi. Waonge kata kaka watimre, joma konyowa manyalo winjowa kata ka en sirikal e yo mane, okonywa sirikal mamalo nyaka mapiny.